mopogore opogore medo nyuolore ewi chenro mar piny owacho mano mar nyiewo kothe mag oduma momedi nyinyo ji kowuok e pinje maoko. Moko kuom jotelo kwedo chenrono ka giwacho ni piny owacho ne ok onywando pach jopur e chenro ma kamano. Gavana ma Kakamega Fernandes Baraza dwaro ni jatend migawo mar ohala Moses Kuria ochung chenro mar nyiewo oduma mag GMO e pinje maoko. Bende omedo ni chenrono biro thiro jopur kendo nengo mar oduma biro idho e pacho ka. Mimi kama kiongozi napinga msimamo wa serikali kuu kwa kufanya importation ya mahindi kutoka nchi za ng'ambo, kwa sababu wakulima wetu hapa, ukienda kule subcounty ya Likuyani, Lugari na pia Uasin Gishu, kuna wakulima wengi ambao wamepanda mahindi. Sasa ni lazima serikali kuu iwapatie wale wakulima wetu nafasi ya kuuza mahindi yao katika kile silos, badala ya kufanya ile importation. Ile importation itarudisha uchumi wa wananchi wetu nyuma sana, kwa sababu hiyo ni jambo ambalo sisi kama viongozi tunapinga.